Odhi kaunti ma Migori kama wayudo ni familia more gweng' ma Obalwanda sub county Manyatike koro dwaro mondo mi sirikal kokalo kuom migao ma ochung'ne masiche ma apoya mondo mi okonygi manyo nyathigi ma jahigni 18 ma bende nomonj gi nyang' e aora Kuja tarik 3 dwe mar achiel higani. Familia no kotelnegi kod Michael Odira wacho ni nyathigi no moyang nyinge kaka Shelton Otieno ma bende ne grade 8 skul primar ma Balwanda ne omonj gi nyang' e kinde ma bende noluokore aora Kuja to nyaka sani pok oyud ringrene. Nungu karsau chiel pinus kama kodhi aora luok. Koro noseluokore motieko. Negen gewar jomelo ni ostino koto lera. Koro positive ko luok to en gi kar do pingo mabo to no luoko pato ne moro kanyo. Koro luoko achiel kira achiel ko chako luoko machielo to pato no rodhi do siko di gamonete manyango no yuaego. Koro no en gewar gino kaka no gimo di chiel kode no. Neno makutuch makode yogera. To kochako nene koro bang'e ne mauyo ywak to warengo adhi e pi kanyo wasemanye koro sani